nchi yetu ya Kenya. Moko kuom joluo modak Kibra koro kwayo oganda onagi mondo kik chunygi tho kalure kod rem mar ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga yudo kom tend piny Kenya yiero maduong' mokalo. Oganda kotelnegi kod John Otieno Mila bende oseo mokalo moko kuom jood bura mag ODM makoro sani gwenyore pare wi lemo mag duond burano ka gisundogi ni gimed bana tiyo e twech achiel maneno ni duond burano ugurore motegno kinde duto. Which will monetiere nyalo bedo kuomu sisi bado tuko nyuma ya Raila na tutatu pushi kwa nitie Uganda mara luo kwa sababu hiyo CBC inafanya mtoto neno ka bench neno ka tomachne wa oyo loka sao Nyanza mano onge nyakwedo wuon to onge nganya ringa nyuola ne omiyo wawuoyo go Uganda luo gima notimore ni no litnwa osetimore okwanya doke but wan kako nagi taka jo Kibira wawacho ni ruodhwa kerwa ratekwa oingawa thuonwa mapod ritowa moumo wakapolo en mana Raila Amolo Odinga. We need to stay united and work and support the party and Baba. Kwe mane wan gono ema pod wabed go uru